Migao mochung' ne nonro mag nam kod pith rech Kenya Marine and Fisheries Research Institute KEMFRI ka oriwore kod migepe mamoko ochako chenro mag geto jiwo pith mar rech mar Kamongo kod ngege e kaunti ma Siaya. Kane giloso ugunja, jatend jotim nonro maduong' mar KEMFRI miluongo ni Peter Odote oyango ni chenro no madhi kawo higni 3 idhi taka gitiyo kanyakla kod riwruog pinje jowagunda men EU kendo muonyo milion 85. Olero ni ka okale chenro no ma idhi chaki e kar chung' od bura ma Ugunja gichano jiwo ngima jodak ka gipuonjo jopur, mine kod rowere e yore manyien mag medo ndhadhu e rech. Kaunti kae wantie gi project moro mwakelo in summary iluongo ni Eco Food Project, and project ma partly sponsored by the European Union to odwa kelo ng'eyo yo mar pidho rech kaka tilapia gi catfish to ok tiyo kod yore mapile mag pond mikunyo ka. Wadwa tiyo gi system miluongo ni recirculation aquaculture system, kama pi nyalo tiyo gi pi matin to pigno iluore to pigno ema sate itiyogo obedo filtered to duogo. Kae rech mwabo keto kanyo en tilapia kod catfish nikech mago rech mong'ere e kor gwenge makaegi. Wadwa time thuolo ma higni 3, wan kod oriwo partners mang'eny. Wan gi institution Kenya kae, wan gi institutions about a beach matiyo. Wadwa nyiso jowa ni wanyalo pidho njiri mondo watigo njiri ni mondo konywa. To kopogre go njiri nitiere kudni miluongo ni black soldier fly. Kutene chalo gi kut lwang'ni lakini bet gidongo molo lwang'ni. Gigi kimiyo chiemo modong' e jikon, kimiyo gik mowuok e chiro, alode, fruits, matunda, gik modong' e chiro mang'eny go gichamo gi magiregi magibed mayom magilok gi manyiwa. Ng'ama pidho rech kata youth kata any woman can get into this venture. Alafu wajiwogi mondo gibed gi skills mag tiyo gi digital tools.